Wanapak nyingi Pakuru kinde duto nyingi Yesu. Wanating'i malo Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Kinde duto Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Ji duto wapakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Wanapaki pile Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Hallelujah. Shukuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru nyingi Yesu. Kinde duto wanapaki pakuru nyingi Yesu. Pakuru nyingi kuom gigo duto motimo pakuru wanalami Nyingi Yesu. Wanapaki pile Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Wanatini moro pakuru nikech gik mitimo nyingi Yesu. Wanapaki pile pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Gik man gi teko Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Gik magonyo ji Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Wanapaki pile Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Wanating'i malo Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Pakuru Pakuru nyingi Yesu. Nyingi Yesu. Jehova itimo madongo e ngimana Yesu. Timo madongo e ngimana. Jakayuda itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Wuoni Mary timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Emomiyo itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Jakayuda itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Yawa Yesu timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Jakayuda itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu timo madongo E ngimana. Wuora. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu Timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu Timo madongo e ngimana. Baba. Timo madongo e Jakayuda itimo Timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e Wuoni Mary timo Timo madongo e ngimana Baba. Itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Itimo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e ngimana. Eh, Yesu Timo madongo e ngimana. Baba. Timo madongo e Jakayuda itimo Timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo e Yesu itimo Timo madongo e anapaki pile. Timo madongo e Yesu itimo Timo madongo e itimo na madongo. Timo madongo e Yesu itimo Timo madongo e ngimana Baba. Timo madongo Yesu itimo Timo madongo itimo na madongo. Timo madongo Itimo na madongo. Timo madongo E ngimana jatelo. Timo madongo Yesu itimo madongo. Timo madongo e ngimana. Baba. Timo madongo e ngimana. Hallelujah. Yesu itimo madongo e ngimawa. Gik mitimo e ngimawa dongo. Waseneni Nyasaye. Wasetiyo. Wating'o ni malo. Lwetwa. Wadendi. Wapaki. Nikech itimo madongo. Wanatini. Wanapaki. Itimo madongo e ngimana. Baba itimo madongo. Yesu itimo madongo e ngimana. Itimo madongo. Itimo madongo e ngimana. Itimo madongo. Itimo madongo. Itimo madongo. Timo madongo e ngimana. Yesu itimo. Timo madongo e Baba itimo madongo. Timo madongo Wanapaki pile itimo. Timo madongo Wuora itimo madongo. Timo madongo E ngimana Baba. Timo madongo Yesu itimo madongo. Timo madongo E ngimana Baba. Timo madongo Yahweh itimo madongo. Timo madongo e E ngimana Baba. Timo madongo Kata anyuolana ne timo madongo. Timo madongo E ngimana Baba. Timo madongo Ne nimiyowa nying manyien tinende. Timo madongo E ngimawa Baba. Timo madongo e ngimana. Hallelujah. Yesu itimo madongo. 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 Baba itimo madongo. Yesu itimo madongo. Itimo madongo. Itimo madongo. Yesu itimo madongo. Itimo madongo. Yesu itimo madongo. Baba itimo, itimo madongo. Ruodha itimo madongo. Eh, itimo madongo e ngimawa. Timo madongo e ngimawa. Itimo madongo e ngimana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, oh, oh. We give you praise, Jesus. We give you glory, Jesus. We thank you, Jesus. Oh, Take all the glory, take all the honor. itimo madongo. We are grateful. Itimo madongo. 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 Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, Hey. ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya Umefanya mambo, mambo, mambo ya ajabu. umefanya Umefanya mambo, mambo. mambo ya ajabu. Oh, Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, Eh, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya Umefanya mambo, mambo, mambo ya ajabu. umefanya mambo, Umefanya mambo, mambo. mambo ya ajabu. Kuishi ninaishi kwa jina la Yesu, kutembea natembea kwa jina la Yesu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya, Umefanya mambo, umefanya mambo, mambo ya ajabu. umefanya mambo, Umefanya mambo, mambo. mambo ya ajabu. Nasema Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wangu, ninakupenda. Umefanya mambo, Umefanya mambo, mambo, mambo ya ajabu. umefanya mambo, Umefanya mambo, mambo, mambo ya ajabu. umefanya mambo, Umefanya mambo, mambo ya ajabu. Eh, haleluya amefanya mambo ya ajabu mano nyiso ni nyasachwa ni timo hono otimo gik madongo dongo otimo gik mabeyo beyo wagone erokamano okinyi majaber kaka pile ma injili kalo wagone nyasaye erokamano nikech ngima mosemiyowa nikech ono mosetimonwa jumani akia ni jumani osebedo nade nyasaye oseriti donge nyasaye osebedo jakori donge nyasaye osetimoni maber donge ang'e ni sechegi in gi in gi in gi in gi sababu koso iwacho nang'o nyar mwalimu Eh, in gi in gi sababu. sababu in gi sababu Eh, wacho mar na pako Kiswahili. nyasaye mar dende mar ting'o nyinge malo ing'eyo ni sechegi Amen. apa ni jumapili ka jumapili kama Eh. ema ibed chien Eh. iwacho nang'o iparori ireflect Aha. ireflect gik ma nyasaye hono ma nyasaye osetimo ber ma nyasaye osetimo wagone erokamano ahinya ahinya e sechegi ema ang'e ni nyar mwalimu okuodha matin kendo ang'e ni awinjo awinjo gik mawacho te lakini awene nyasaye Amen. awene nyasaye Amen. nyar mwalimu ok achamo mchele marach Machiegni jilo. Machiegni. Erokamano Intie sawa? An sawa nikech ang'e ni ngeso ka ngeso Eh. nitiere kuonde moko mwakalega Igajriega. Eh. Eh. To seche moko inya kalo kumoro Ehe. makelo rochruok e stomach and Okay. other places. Okay. Yeah. Obedo nade weekend? Lakini that is not my person. Hallelujah. Amen. Agone Nyasaye erokamano. Hallelujah. Winjo kas kawuono in sawa? An sawa. In sawa? An kare. Ok, ikalo kamoro mokeloni chochni moko. Podi. Eh, podi. Be ng'e niya, Eh. jumani an gi neno Ehe. Beth neno. We asom kwanza ote mar message mar Reverend Saka, Reverend Saka mar International Gospel Ministries. Owacho ni okwayono ng'uono kod kwe. Okinyi majaberni. Erokamano Reverend Saka, Nyasaye omed gwedhi. To seche gi nyar mwalimu. Anya mi testimony kosa warwak band mokwongo. Jilo, kik imiya testimony. We asome ote moko kae. Testimony ni aparo ni adwa ni imiwago saa 4. Onge tabu. Nitiere janeno miluongo ni Dennis Makasila. Owacho ni en bende entiere kodwa e chenro kae. Nitiere jogo ma bende nitiere Twitter kacha. Ricardo Evans wacho ni en kodwa kanyo. Aneno kanyo Paul Audi bende wacho ni en bende chenro ok bae kendo en bende entiere kodwa kae. Facebook kacha Jilo, Ramogi TV wantiere kacha live. Nitiere jogo ma bende nitiere kodwa kanyo. Austin Akula, Sarah Singa, Maka Olango Junior kachiel kanyo kod Nyar Yesu. Nitiere janeno ma iluongre kacha ni Raila Mandhiwa. Owacho ni Injili kalo nenu maler kan Kanyadoto Nyarongi School kanyakla kacha kod Linda Adalia Kaumba kachiel kanyo kod Jeremy Ogada kod ji duto te mabende neno chenro mar Injili kalo. Aparo ni Jilo daher mondo ilosa losa awe ni thuolo kaka iwenaga chenro cha. Niya, nitie ng'ama akia ni wer mane nitie wer mitugo ka mar Kefa. Biro bedo mondisore. Biro bedo mondisore. Gima Yesu timona. Hallelujah. Biro bedo mondisore. Goye sigalagala koro matin. Koro nitie ng'ama kwayo niya nyar mwalimu kanyalore. Unuoye werno. Koro ok omiyowa nyinge. Ok omiyowa nyinge nikech kaka ok omiyowa nyinge ni aneno ka gima okelo jamo mano tin kanyo. DJ chakre saa 4. Chakre saa 4. Biro timo maber. Ma wacho ni amoso jo Ramogi duto warwako ma wan gi Nyamasanga niko Nyamasanga Kayako Panga Migori County, niko tuned to Ramogi TV. Erokamano Tobias Akande waneni, good morning. Injili kalo na waomba, okay, aneni, asante sana. And Ochar Junior aneno Ramogi ka an akala. Erokamano Nyasaye to ber oromo paro koso oromo pako kendo oromo paro kendo pako seche duto. Awinjo kendo aneno maber nyar madam an Andrew Mito Wuod Aram. Erokamano ahinya. Kopo ni dawuoyo kodwa 2 3 6 0 0 e namba minya tiyogo odiochieng' maber ni okinyi ni mondo inyiswa ni in kanye, in e gweng' mane, in e dala mane, kata ka wan gi The Band Breakthrough kamane ka giluongore e studio kamane brand margi The Band Breakthrough. Donge. Amen. Yeah. Awada mi thuolo ni mondo koro ufulru afula nyiso ni wakanye kasto wamiu thuolo ni be mondo mosa mosa jadolo. Ni jadolo ma kanisa. Jok mamoko momoso ka chenro rumo. Donge. Machiegni uru. Machiegni uru. Wachagi kanyo. Wachagi nyadendi ni. Onyalo chako ka. Nikech neno ni wan gi the only lady. Okay, okay. Koro, yes. Ruoth opaki. Amen. An nyinga iluonga ni Triza Oyombe kata Teresia Oyombe Owara, to Kijaluo kimeishia hapo. I fellowship at Living Springs Chapel International and Apostle Pastor Raphael Enokiafa in Ongata Rongai. Amen. Thank you. I'm married. And he's my husband. Girwako uniform kata imbe nyalo neno. Uniform nitie ka. Hallelujah. Amen. Glory. Yes, Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Kwa majina ni Martin Alfayo. Nimeokoka. Natoka upande wa Kawangware, Bishop Henry Alambe. Amen. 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 Yesu pake. Amen. An iluonga ni Reverend Joseph Ocho, an aja Homa Bay County, to an ng'ama owar. An pastor gi kanisa miluongo ni Breakthrough Baptist Church, wan Toi Market. Kanye ma watime injili. Erokamano. Erokamano. Opak Nyasaye, an George Oyombe, ang'ama owar, awuod gi Masumbi, Ado an e kanisa mar Living Springs Chapel Ongata Rongai. Wakotelnwa gi Apostle Raphael Enoch Yafa. Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Yes, Ruoth opaki. An nyinga iluonga ni Eric Juma, awuok Siaya County to Nairobi kae alemo e kanisa miluongo ni Breakthrough Church e bwo Reverend Ocho. Ero kamano. Machiegni uru, machiegni uru ahinya. Machiegni uru injili kalo ka. Wagone Nyasaye erokamano kuom tich maber ma utimo donge. Koro e sechegi aneno ka aneno ka koro tinde tinde kaka awach nang'o nyar mwalimu. Ada wache gi kisungu koso Wache gi awacha awache gi gi kisungu. kisungu. Wache, wache. Lakini koro kaka band un kaka band aneno ka un ji mopogore opogore, kanisa mopogore opogore, to ubiro ute kanyakla mondo ubed gi mondo ulos band ni. Ang'o ma unya wacho ni nodhirou koso no encourage u mar loso gimuloso ni? Erokamano, erokamano. Ka aduoko mano, awacho ni e ndalo mosekalo higni moko ma mbele ka, ne wanie kanisa achiel. To kanisa no ne ni Kawangware. To kane ogik e thuolo moro to ne wawuok kanyo kuom weche moko mane ok nyal geng'. To kane wawuok to jomoko dhi kuonde mopogore opogore, to ndalo mane pod wan kanyo ne watimo injili. Wasetero injili e pinje mopogore opogore, taonde mag Kenya ka, wasedhi e taonde modhuro. Koro jogi wasewuothogo kapod gin joma tindo ma gibedo joma dongo. Koro kaka ne waneno ka Nyasaye tiyo kodwa, nawacho ni kata wadhi kuonde mopogore opogore, to pod wanyalo pako Nyasaye ka wan gimoro achiel. Mano omiyo ne waparo ni wabirane kar achiel mondo wayudre, kisungu wawacho ni once in a while. To waromo, to walamo Nyasaye, to wawer be. To mano ema nokelowa gik e thuolo mar wacho ni walos band mondo wadhi mbele ka wapako Nyasaye. Amen. Amen. Nyamali. Jilo, ing'eni kaka namiyi thuolo nikech ne wamisi nitie Hallelujah. joma ne penjo ni Jilo ere. Ang'ara ng'ara dong. Koro in ng'ara ng'ara kawuono. Erokamano, En mana ni erokamano. aparo ni gisewacho kaka ne gichakore. Kaka nuchakru. Koro ka wadwaro ang'e ni pok wachopo kanyo kar kaka wanyalo yudou to aparo ni be unyalo wacho awacha. Koro ng'enyne untiere Toi Market koso un kanye? Ng'enyne wantiere Toi Market. To e seche moko ka waromo kama watime mazoezi to wabedo ga Ngong Road. E Ngong Road nitiere kamoro ma wantie kanyo, ofis moro miluongo ni Source of Light East Africa. Koro kanyo ema seche moko warome ga ka watimo practices magwa. Ma ka ng'ato dwa biro timo practice kanyo to yiene biro. Oyiene biro. Okay, okay, erokamano ahinya. Kamano. Ohala mane maduong' munya wacho niya muneno bedo gi band kaka usebedo kaka band ni higni musebedo pamoja, ohala mane maber muneno, gweth mane maber, jip mane maber museyudo kuom band kama? Ohala manyalo wacho ni waneno maber en ni okelo wabedo karachiel. Seche moko ka wapogore, jomoko dhi timo huduma kuonde mamoko to tieko ndalo moko kapok waromo. To ka wawuoyo to wawacho ni chieng' ma kama waromane mondo wawerie matin, to miyo wachako wanenore. Koro nenruok no miyo wabedo machiegni. Mar ariyo, omiyowa thuolo maber mar lando injili nikech ng'ato koa kocha to biro wacho ni wan gi mission moro kama chalo kama to wadwa ni mondo wadhi wawerane kanyo, to wadhi kanyo to waromo gi joma nyien mapok wasebedo ka wang'eyo to wa make new friends kae to walando injili to ji yudo Nyasaye. To magi ohala mwagone Nyasaye erokamano. Amen. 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 Koro akia ni uiko nwang'o okinyi ni. Okinyi wa jaber ni akia ni koro unya wacho ni uiko nwang'o ma ka wadamiu thuolo mar pako Nyasaye gi ting'o nyinge malo e sechegi mana matin to kata kapok wago oriti. E sechegi waikore pako Nyasaye. Wan gi wer mamit kabisa ma wacho ni aseyudo lwanda, lwanda mar adiera. Hallelujah. Amen. Hallelujah. To kapok umiyo thuolo ni mar miyowa lwanda no, dipo ni un gi project moro koso gimoro moro mutimo kaka band koso kaka Reverend, kaka in owuon inya bedo ni in gi project mari mar wer koso en ena band kama ema u focus e? Ok, wafocus e band. But band ok wanyal focus e ka waonge gi gima wang'iyo mbele kacha. Amen. Gima wang'iyo mbele kacha en ni wasebedo kaka awacho mokwongo mbele kacha ni wasebedo ka watero ga crusades kata injili kuonde mopogore opogore. Koro band ni mostly ema wan go kaka praise team marwa ma ka wadhi kamoro to wan kode. To seche moko kata ka be oluongwa e aruse moko to oluongwa nyaka e celebrations moko ma ji nigo to wadhi kanyo bende waweri wapake Nyasaye. Hallelujah. Ka gimiyowa gimoro matin be wago erokamano. Eh. Ka onge be wakoni e kaka. Ituo ni ei Nairobi ka masin mar token cha ok inyal yie ni mondo ogoni koko. Haleluya. Nyaka isime. Ok, nyaka isime. Tie kaka idiye. Eh. Aparo ni Kokamano to Jilo. bro landi e plot ma cha nyar mwalimu. Jilo onge Lemna. kod wach ang'eyo ang'eyo adwa mana wacho ni ka waduogo Jilo to nitiere jogo ma dwaher mondo wamed Wawinj winjo dwondgi. dwondgi. Kaka brother. Ang' waher mondo uwachnwa mana matin un bende nikech jadolo osewacho gimoro amora kuom. Koro un be ang' ne uwachnwa moro mana matin taparo ni koro wayong' Matin tu. koso in kod wach Jilo kapok An aonge wayong'. wach moro amora gima danyisi niya e sechegi kama kawaida volume emimedo remote ipando sim kopo ni itiyo gi Citizen Digital app i make sure ni in gi charger machiegni ok idwa ni koso bundles be in go moromo mondo kik gimoro amora bayi kik gimoro amora bayi kik sim kik iwacho nang'o kik sitima lal e sim koso bundles orum e sim sechegi kata backup generator wayieni inya bedo go. Haleluya. Amen. 2 3 6 0 0 e namba minya tiyogo. An pod nyinga Jilo Jamwaka e social media platforms ga te inya yuda ka Facebook, Twitter, Instagram gi TikTok kaka Jilo Jamwaka. Ramogi TV be nie Facebook, nie Twitter, nie Instagram, nie TikTok. Koro kumoro amora migombo luwowa e mbui mage platforms minya tiyogo mondo iyudwa. Nyar mwalimu, awinjo ni ukuta ni kama kawaida iwire ga rangi Jumapili ka Jumapili. Kabisa. Nyiswa, nyiswa. Kabisa. Idwa na wachi? Wacha wacha. Roda Nyarko Kitmo e social media platforms duto te Roda RH nitie kimanyo ni RO to tek yudo en RH RH. Roda. Nyarko Kitmo. Kaso the band breakthrough, the band breakthrough M1 go e studio ka ang'e ni inya manyo gi be e social media. E sechegi we wayong matin. Hallelujah. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Sama pod ilose no dong ilose. Nyar mwalimu Ilose ni mondo nyaka chake tude. kamano. Nyaka chake kamano. Ilose ka ilose ilose ka. Hapa ni wanyala nyala chako mondo wamiye tune. Wengine samoro ichako ga wer kore unaanza tu alafu anapata, si ndio? Ebu anza tu alafu atapata. Ndio hiyo. Anza tu. Inyalo yongo ne Nyasaye matin ka ok ichungo achunga kanyo. Biro tini mos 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 mos. Nyasaye. Samoro be ka dwol oyawore matin tigo e sigala gala matin. Yes. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kanoyuda kendo. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kanoyuda kendo. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kanoyuda kendo. Anayudo Yesu emokonyo chunya, wasigu maringo bang'a ok ginyal maka kendo. Aseyudo Lwanda, Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kanoyuda kendo. Aseyudo Lwanda, Lwanda manokonya e, wasigu malawa kanoyuda kendo e. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kanoyuda kendo. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, Wasigu malawa kano yuda kendo oh. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo. Yesu emokonyae, emoparo chunyae, aseyudo Lwanda, Yesu kende moroma. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo. Aseyudo Lwanda e, Lwanda manowarae, wasigu malawa, ok inyal maka. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo. Seche kana moko e, Yesu manokonyae, en owaro chunyae, an adhi polo. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo yeah. Aseyudo Lwanda, Lwanda mar adiera, wasigu malawa, kano yuda kendo. Yong'anene Yesu matin, yong'anene Yesu matin. Yes. Twende. Songa, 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 songa. Ah. Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Malo, Malo. malo, malo. Malo. Malo, malo, Malo. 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 Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Tingi Yesu malo. Malo. Malo, Malo. malo, Malo. malo, Malo. malo, Malo. Erokamano Jehova, Yesu kende moromo. Kiyudo Lwanda tiyudo ng'at makare. Maka jachien biro to gwe agweya kama to gore piny. Hallelujah. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Kang'iyo chien komae, aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kumachomo, taneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono ma. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Kang'iyo batha, aneno ng'wono. Kang'iyo chien komae, aneno ng'wono. Kang'iyo mbele kumachomo, taneno ng'wono. Aneno ng'wono, aneno ng'wono, ng'wono Yesu ma. Kang'iyo Yesu orita. Ng'wono Yesu orita. Ng'wono Yesu orita. Ng'wono Yesu ouma. Ng'wono Yesu ouma. Ng'wono Yesu ouma. Ng'wono Yesu orita. Ng'wono Yesu orita. Ng'wono Yesu ouma. Hey! Erokamano wuod Nyasaye, iber kinde duto. Yesu kende ema wapako ka wagone erokamano. Ng'wonone koseumi tisonga songa mbele. Hallelujah. Malo. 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 Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. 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 Okonyo oda, ting'o ya malo Yesu we, igoma yande konya, osiepna noyo oseketo. Apaki nade, akonya paki nade, an ayudo Yesu. Eh, wuod Nyasaye. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. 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 Jodongo miel, nyithindo miel gipako Bwana. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Jodongo miel, nyithindo miel gipako Bwana. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Jodongo miel, nyithindo miel kidendo Bwana. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Hey Yahweh, hey Yahweh wapaki. Hey Yahweh, Wapaki wapaki pile Lwana. hey Yahweh, Wapaki wapaki pile Lwana. tine wapaki. Wapaki wapaki pile Lwana. Hey Yahweh, Wapaki wapaki pile Lwana. hey Yahweh, Wapaki pile Lwana. wapako simba. Wapaki wapaki pile Lwana. Hey wapaki pile. Wapaki wapaki pile Lwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sigalagala. Aparo ni kuom Eh. dakika achiel kende. Eh. Atucheze kidogo. Keyboardist tu. Dakika moja tu. Mtu Cheza wa tu keyboard hata hiyo peke ulikuwa yake. unacheza. Hata kama ni lingala. Hata kama ni kitu ile tu uta roho Hatuimbi. itakuongoza. Hiyo seben. Wa, wa. Hey. Hey, ya. Hallelujah. Eh. Eh, Nyarwalimu. Magi. Ha? Eh? Songa hapa. Utuambie. Unamuitaje? Tunamuita Mado the producer. Mano the producer. Eh. Nyarwalimu. Hapa ni sije emakoro wasere ni. Hallelujah. Hallelujah. Eh. Ha? Hallelujah. Hallelujah. Hey, weekly for Weekly. Brother Weekly mkumoro mama injiere wa pwani Nyasaye omed gwedhi. Hallelujah. Amen. Hey, the band breakthrough. Mbarikiwe sana. Nyasaye omed gwedhou, Nyasaye omed ting'ou malo, Nyasaye omed timonu maber. Amen. Nikech kaka ugwedhou okinyi okinyi ni matin matin awacho niya kata seche kopo ni na janeno. Awacho awacha niya aseyoro ma koro kopo ni adhi e kanisa. Achopo e kanisa ko kasebedo charged. Amen. Adonyo adonyo ka adonyo e kanisa kawinjo ka kapong'. Amen. Mm. Eh? Aseikora Kabisa. mondo ayud ayud yuto ma kawuono Amen. kawuok e od Nyasaye. Amen. Wan gi geno ni e sechegi ni Nyasaye osetimoni maber. Amen. Ni kopo ni iikori ni idhi e kanisa in ready. Iseikori maber gi chunyi e pachi e dendi iseikori. To kopo ni kawuono otami ok onge kaka inyalo dhi e kanisa. Ano weluo weluo. Sadaka ema koro wakwaye kwaye niya ore e kanisa. Lakini bere bere kodwa ka nikech ka en chiemb chuny idhi yudo. Ken ken wende mag pako Nyasaye gi dendo Nyasaye idhi yudo. Ken jip be idhi yudo e Injili kalo ka. An pod nyinga Jilo Jamwaka to wan gi the band breakthrough gi Nyar Mwalimu. Eh, Hi. Of course. Yeah. Huh? Inya miss how? You cannot. You It's not possible. Koro atim nade? Atim nade? Asomo ote Jilo. So so ote Nyar Nitiere Mwalimu. Lydia Okeyo, jaber mawacho ga ni msungu. Jaber marabuor kamae, akia ni mano dholuo makare. Nyadendi Lydia Okeyo ma bende walando godo kata watiyo godo kae. Owacho ni a powerful session. Hiyo band imeweza. Bless them. Amen. Amen. Hallelujah. Sudi Hallelujah. Jaimbo bende wacho ni en kodwa kae. Ali Sanya bende wacho ni en bende chenro ok bae ga. Otia Kasese bende wacho ni chenro ok bae. Kanyakla kacha koda Tabia Saka. E Facebook kacha mana kaka nawacho ni odiochieng' ma kawuono wan live. Wan live. To ok Giwacho adwa ni nang'o? mondo nitiere jogo ma bende wan godo e Facebook kacha. Aparo ni gilalna matin Jilo. Inyalo somo kata ariyo moko We kanyo. asomo asoma ote Ang' ariyo wang'i moko. gi bang'e. Kimanyo jo Facebook ma wacho ni aboya winjo wende mamit ayie gi bandno. Hallelujah. Wan be wayie kodgi. Wamiyogi tik. Hallelujah. Ketna uru wer mar lamo ma Brighton wabo timo kamano. Tobias from Kitengela owacho ni awarora matek kendo alemo ne band Nyasaye ni kodgi. Olemo ni Nyasaye ni kodgi. Hallelujah. Wago ni Nyasaye erokamano. Amor kabisa kae achikora malich an Lavenda kae dala mar Nairobi. Lavenda. An be seche moko ka Nyar Mwalimu nyisa ni omera dembri. Koro ang'eyo kumintiere no kar chikruok no ang'eyo. Moses Milai, Moses Milai erokamano waneni o request wer mar Kefo Otieno mawacho ni amor kodu kendo an kodu achiel. Nuona uru gino obedo mondisore. Werno Nyar Mwalimu apani en anthem ma kawuono. Kabisa. Kaka ineno The no. DJ ang' ne timnwa gimoro The DJ kanyo. to kata ka band ing'e ni seche moko ber wito band e gini ni. Yeah. Anya tuoge gi joneno. Hallelujah. Aha, Jilo. Yes, iyudogi? Ing'e ni kata ka nadwa yudogi, aparo ni kadwa yudogi to gilalna matin. Mak mana ni Eh, yawa, it's okay. Lewis It's alright. Owino, Eliantos Maka J original, Don G Don bende wacho ni entiere kae, Joseph Mwai bende wacho ni entie, Honorable Evans Generali bende wacho ni en kodwa kae. Aparo ni wakwanyoga mana matin tin nikech ote thoth ahinya to wamedo go erokamano ne ji duto te ma bende oro ote machuok kineno wa e live Facebook kacha. Nyasaye mondo ogwedhu. Jino nikech kinde dhi karumo. Amen. Aparo ni wanyalo loso kodu dakika moko ariyo kama to koro wayong ka watieko Ka watieko, donge? tieka, eh. Eh, aweni thuolo. Nada penjo niya, e band ni koro kaka group muntie group, ere gima unya wacho niya en kaka jip koso highlight mari owuon kaka member of the band Breakthrough? Wanya chako kodi, wacho ni highlight mari koso gima osebedo kojiwi e band ni chakre muchaki. Erokamano. Amen. An anyalo wacho mana kamae, band ni asebudhe to nabedo introduce gi Reverend Ocho to asebedo kawuotho kode. Koro band ni wasebedo ka wadhi kuonde mopogore opogore to wasebedo ka watimo madongo. Koro seche moko wadhi kamoro wer maber, jomoko igwedho chunygi. Koro mano ema osebedo kamora nikech seche moko idhi kamoro iwer ni ng'ato oneno ka gino otimre maber, oneno ni kara warruok en gima ber, obende oamua owacho ni ah, wuotho gi Yesu kara ber. Amen. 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 An gima osejiwa en ni band ni nomiyo nayudo dhako ka Hallelujah. Kae mane warome gi min ot. Eh. Ka wadhi wero ne ng'ato e kenyne higa 2010. 2010. Kaeto Ne en tarik adi? Tarik ni ema nyachacha. To ok en gik Lakini mwang'eyo onyaparo ahinya. higa, ing'eyo niya? Higa tang'eyo. Mano gima duong'. Eh. Kasto bang'e joband ni be manochako wer e aruswa 2014 May 3rd. Mano to apani ang'eyo. Koro mano gima osejiwa kabisa. Amen. Mano gima mar ariyo kaka owadwa owacho kanyo, wasebedo kwa wuotho kuonde ka kuonde nwang'o ka ji gwedhore. Keta keta microphone nigi malo. Inwang'o ka ji gwedhore kendo Nyasaye miyo ng'e wamiyo ji ng'eyo ni Nyasaye en ng'ama chal nade. Erokamano. Amen. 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 Agone Nyasaye erokamano. An gima osebedo ka gwedha ahinya en gweth maneno ka dhi ne jomoko bang' ka wasewer. Ka ng'ato osewinjo werno to wacho ni agwedhora mokalo kawinjo gimuwero kendo werno okonyo chunya kabisa. To mano gwedha ahinya nikech kaka jayalo mar wach Nyasaye, gima mora en ni be jo Nyasaye yudo wach Nyasaye. To wer miwero moa e Muma nyaka kony ng'ato. Ok wer miwero mondo jopiny omor kata omadh kong'o, to gimor mondo gidhi e polo. Mano e gima mora ahinya. Amen. Amen. If maybe you'll allow me just to speak in English. What has encouraged me in this band? My dear, unaweza kuja tu tumalize. Tumalize tu sasa. Tuko na mrembo pale. Kuna mrembo mmoja Tunataka anataka kuita. atusalimie tu Akuje na atusalimie. tumalize, si ndio? Asante sana. Mrembo atusalimie tu. Akuje asimame hapa ongeze flavor. Soma Mrembo, tu hapo katikati. mrembo atumalizie tu. Asante sana. Atusalimie tu. Amen. Haya. Amen. Unaweza tusalimia ama ukitusalimia tu. Aha. Eh, Salimia tu, uko tu sawa, uko na uko tu mic sawa. hapo. Amoso ute ni okwe. An iluonga ni Sizel Ouma Owara, ahero Yesu. An be an a member of this band to ok asebedo kodgi mang'eny. But for the short time asebedo kodgi, gisebedo ka gijiwa kendo ok en just about singing. Wa go through the word kendo walemo wate kanyakla ka wajiwore e word. Amen. Yeah. Amen. Koro- Kaka ng'ama obiro sani, adami thuolo ni mi imos ji ariyo kwatieko koro. Wadatieko. Okay, damose dawa ka en Mbita dala. Mbita ni Homa Inyalo Bay. kawo microphone no Eh, mondo to giwinj. ing'iyo ang'iya kamera ni. Okay. Damose dani man dala Mbita Homa Bay County to gi minwa kendo wuonwa ka gin umoja. To gi ji te, Jokristo te amosou ni okwe. Amen. Amen. Erokamano ahinya. Nikech thuolo ok yie jilo, aparo ni ikwano ji ariyo, ji ariyo, ji ariyo. Wachagi kanyo. Ji ariyo kende. Mos jari. Please. Anaoro mos ni mama na monyuola nitie dala Alego Usonga, Siaya County. Machielo achiwo mos ni min oda Linet Akinyi kan entie dala mar Kibera. Amen. Amen. Erokamano. Amen. Amoso wadu Duncan Onyango ka en Kisii. Kete kita. Kaeto achako amoso Willis Amara ka ni Rongai. Amen. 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 Reverend. Erokamano, an amoso jo Breakthrough Baptist Church te ka gin e Church Toi Market, to amoso mama na Pesila Ucho ka en gi Masumbi. Hallelujah. Amoso babwa Jonas Juma ka en Kibera. Tamoso nyithinda, I know they are watching. Terry, Lisa, Praise and Sheila. Amen. Amen. Mimi ndatuma salamu. Najua sasa mmeharibu, mimi ni Mluya na salamu zinakuwa nyingi. So nikana my Mbili tu kwa sweetheart, sasa. nikana my sweetheart Phyllis mahali popote alipo. Pokea salamu mama yangu Lilian pale Busia. Wana Christ Revival Evangelistic Ministry, pokeeni salamu. Amen. Asante Amen. sana. Hallelujah. Wagone Nyasaye erokamano e sechegi wadhi yudo chiemb chuny kwaduogo ka The Chwalis dhi bedo e studio ka to ng'i kaka watimega chakre saa 4 e Injili kalo ka. Pod wapako Nyasaye, wadendo Nyasaye, wating'o nyinge malo. Kopodi ntiere jip koso gweth miseyudo be inya nyisowa mondo wang'e niya kata ka wan ka kwamedo ting'o nying Nyasaye malo, ntiere gik motimo nei, ntiere gik mosetimoni ka in e ot kanyo, ka in e ofis kanyo, ka in e kar tich kanyo, ka in e chiro kanyo, ntiere gimoro ma Nyasaye osetimoni. Koro mago be inya nyisowa. To kwaduogo be kawuono ni wan gi neno, wan gi seche ma wadhi bedo gi neno e Injili kalo ka. Koro kik bayi nikech wan gi gik mabeyo, gik mamit ei studio ka. Nyar mwalimu. Aonge wach. Awacho maber. Kabisa. Amen. Nyinga Roda Nyar Kokit Monyara Sembo Kokidi, warad chakre saa 4. Hallelujah. Amen. Ma the band Breakthrough to pod nyinga Jilo Jamwaka. Gimiyowa achiel ka gikowa mondo wawinj chiemb chuny. Amen. Amen. Erokamano Yesu. Alami, alami baba, alami, pile kami dung baba. Alami, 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 pile kami duong. Alami, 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 pile kami dung daddy. Alami, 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 pile kami duong. Adendi, yes adendi, adendi, pile kami dung. Alami, adendi, alami, adendi, yes. Alami, pile kami Baba duong. alami, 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 pile kami duong. Miel, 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 yes. Oh, alame, alame, alame. Alame, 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 alame. alame, Dine alame, alame, alame. alame, Oh, alame, alame, alame. Alame, Oh, apake, apake, apake. Apake. Oh, apake, apake, apake. apake, Yawa alame, Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Opak Ruoth jo Nyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tune mari, di mana star 812 star 784 hash. Star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Amosou okinyi ma kawuono jothurwa kendo amosou no pak ruoth. Machiegni e Ramogi TV mondo wawinj wach Nyasaye odiochieng' ma kawuono niendi. Iluonga ni Bishop Dr. Daniel Aoi, an jatich Nyasaye ma Kisumo, Nyalenda. Kama kama atiye tich Nyasaye. Kanisa wa iluongo ni Oasis of Glory. Kidwa chopo kanyo tibi abiya Nyalenda, Five Ways, tibiro yudowa. Namba na mar simo en 0722 674 636. Koro wadwa winjo wach Nyasaye. Adwa ni wadhi e jok ma nigi muma machiegni kodgi. Adwa ni wadhi e buk mar Mariko 10. To wadhi somo kwachako 46 nyaka 52. Buk mar Mariko 10 wes 46 nyaka 52. Muma wacho niya, ne gichopo Jeriko, kendo kane oyudo Yesu wuok kuno gi jopuonjrene kod oganda maduong'. Jakwecho moro ma muofu ma nyinge Bartimeo, tiende ni wuod Timeo, ne oyudo obet e bath yo. Kane owinjo ni Yesu ja Nazareth ema kadho, nochako kok kowacho niya, Yesu wuod Daudi, kecha. Ji mang'eny nokwere ni mondo oling', to nomedo go kok matek, Wuod Daudi, kecha. Yesu nochung' mowacho niya, luongeuru obi. Eka ne giluongo muofuno ka giwachone ni, happy ber, chung' oluongi. Kuom mano nobolo lawe mar kwecho moa malo piyo kodhi ir Yesu. Yesu nopenje ni, Ere gima idwaro mondo atimni? Nodwoko ni, Japuonj, adwaro mondo achak anen kendo. Yesu nowachone niya, Dhiyo, yieni ema omiyo ichango. Gikanyono wengene ne oyepo mi ne oluwo bang' Yesu. Walem. Nyasachwa kendo Wuonwa, wagoni erokamano nikech in Nyasaye maber. Erokamano kuom miwa thuolo mar winjo wachni odiechieng' ma kawuono ni endi. Erokamano kuom jok ma winjo wachni. Nyasachwa akwayi ni gwedhwa. Amedo lamo ne thurwa mar Kenya ni Nyasachwa igwedh thurwa nie kendo igwedh jogi duto te. Kendo alamo ne thurwa mar Luo Nyanza ni Nyasachwa mondo jowa omed heri kendo omed tiyoni. Erokamano kuom wachni mwadwa winjo kawuono mana kaka nitimo maber ne jatichni Bartimeo. Wan gi geno ni odiechieng' ma kawuono ni Yesu Kristo ibiro timonwa maber. Erokamano Nyasachwa nikech intiere kodwa. Kamoro amora ma intie Yesu, gik mabeyo ema timore. Nikech intie kodwa nyaka e studio ni. Koro e kuonde ma ji nitiere, jok mawinja kendo manena, Nyasachwa idhi timonegi maber. Wapaki kendo wadendi, nikech onge ruoth maromo kodi. Duong' odogni e polo malo, nikech akwayo magi duto e nying Ruoth Yesu Jawarwa. Amen. Erokamano jothurwa kuom kawo thuoloni makende mondo ibi ibed piny mondo iwinj wach Nyasaye. Ang'e ni ndalo machalo kama ji odich gi yore mang'eny. Yor dwero, yor somo, yor ohala kod mang'eny. Lakini akawo thuolo makende mar goni erokamano ni ikawo thuolo mondo ibed piny mondo iwinj wach Nyasaye. Kendo an gi yie ni Nyasaye mantiere kodwa biro gwedhowa. Nyasachwa man e studio ka, kendo Nyasachwa mantiere kamoro amora ma intiere no, dhi timonwa maber. Kawuono wawinjo story moro mar muofu moro. Muofu ni niluongo ni Bartimeo. To be ne en gi wuon gi mane iluongo ni Timeo. Wuoyi ni kisomo ndiko ni tibiro neno ni ok nonyuole muofu. Nikech sama nowuoyo konyiso Yesu ni nadwa neno, nowacho ni adwa neno kendo. Matiende ni nok onyuole muofu. Matiende ni none, ndalo mane onyuole noneno to bang'e obedo muofu. To en gima lit kane in ng'at mane neno kato bang'e koro iyudo ni koro ok inyal neno. En gima tek kabisa. To kane owinjo, mowacho ni kane owinjo ni Yesu Kristo kalo Jeriko, to nogo koko matek mowacho, Wuod Daudi, resa, adwa neno. Kendo Nyasaye notimone maber ma nochange. Kawuono thuon wach maduong' madwa wuoye en ni Yesu nyalo. Mano e thuon wach maduong' madwa wuoye kawuono ni Yesu nyalo. Onge matek manyalo tamo Yesu. Nitie gik moko ma jonyuolwa ok nyal timo. Nitie gik ma osiepewa ok nyal timo. Nitie kata gik moko ma kata sirkal ok nyal timo. Kata jok man gi pesa mang'eny ok nyal timo. Yesu kendo ema nyalo timo. An gi paro ni kata mana Bartimeo ni, samoro nosetemo kuonde mang'eny mondo oyude konyruok. Samoro nosetemo kata mana odhi osiptal to ne ok oyudo konyruok. Samoro notemo kata mana dhi ir ajuoke to ne ok oyudo konyruok. Lakini kane owinjo ni Yesu kalo, to nogo koko matek kendo Yesu norese. Adwa wacho kawuono niya, kamoro amora ma intiere, Yesu nyalo timoni maber. Yesu nyalo. Adwa wacho ni kamoro amora Yesu nyalo timo hono. Mana kaka notimo e piny mar Jeriko, town mar Jeriko, kata kama intiere no, Yesu nyalo timoni hono. Yesu timo hono kamoro amora ma wantiere. Kata e kanisa ni kanyo, Yesu timoni mana hono. Kata e reserve ka nintiere no, Yesu timoni hono. Onge kama Yesu ok nyal time hono. Muma wacho niya, kamoro amora mane Yesu nodhiye, ne otimo maber. Nochango jok matuo, kendo jok mane muofu ne oyawo wengegi. Koro adwa wacho ni kamoro amora ma intiere sani, Yesu nyalo muli kamoro amora ma intiere. Nikech Yesu nyalo. Onge matek manyalo tamo Yesu. Kiseng'eyo ni entiere, tibiro ire, Yesu dhi timoni maber. Kendo jawinjo na kod ng'at manena mawinjo wach niendi, adanyisi ni kata bed min gi shida machalo nade, Yesu biro kama intiere no, to obiro timoni maber. Ji nigi shida mopogore opogore, kamoro amora ji nigi shida, kendo kama ne Yesu ne nitiere ni, ne nitie ji modhuro. Bartimeo ne ok en ng'at achiel kende mane nituo. Aparo ni ji ne ng'eny mane nitie kanyo ma ne nituo. Jomoko ne muofni, jomoko samoro ne nigi tuo kata mar kansa, kata mar malaria, kata typhoid, mopogore opogore. To iyudo ni Muma wacho mana wuoyo kuom ng'at achiel ni, miluongo ni Bartimeo ni. Bartimeo ni ema nodhi ir Yesu. Koro adwa wacho niya, kuom ji mang'eny no, inyalo wuok ka ng'at achiel mi idhi ir Yesu. Iwacho niya, ni ng'at ma wuoche diyo, en ema ong'e kaka wuoche no diye. Koro Bartimeo nowinjo kaka wuoche diye, to en ema oywak ne Yesu. Ok ong'iyo ni ng'at cha wacho ang'o, ok ong'iyo ni ng'at cha wacho ang'o, en ong'iyo ang'eya maber niya, ah, an wuoche ni diya, an ema ok anen, an ema nyaka ayud konyruok. Adwa wacho ni jawinjo na kod ng'at ma nena sani endi, ma winjo wach Nyasaye kawuono ni endi. Kama intie gi ji mang'eny man gi shida mopogore opogore gi dwaro mopogore opogore, nyaka iwuog awuoga kaka in iwacho ni an awuok, kata be mane an kenda, to awuok awuoka. Mano emomiyo kata ka crusade nitiere, tiwinjo wach Nyasaye to wach Nyasaye ochuoyi. Kik irit ni ji mang'eny wuok, in wuog awuoga ma kata ka in ng'at achiel, tiwuog awuoga. Kata sani kiwinjo wach Nyasaye ni endi, an gi yie ni ji mang'eny winje, to kama intiere no kata in ng'at achiel, inyalo wacho ni an to kawuono adhi ir Yesu. Shida na ni oroma, oroma, ok anyal siko kode. Tiyudo ni Bartimeo ni ne en gi shida ariyo ma Muma owacho ka, ne ginyalo bedo mang'eny moingo mano. To ne en gi shida machielo en ni, nikech ne en ng'at mane muofu, nobedo nyaka jakwecho. Nitiere muofni moko ma ok kwechi, nikech gin maber, gin gi yor yuto. To Bartimeo ni chalo gima kane osebedo muofu, to koro kata yore mar yuto mago te nodinore, koro kaka nonya yuto onge. Koro nochopo e point ma koro bedo jakwecho. Adwa wacho ni nitie jok ma winjo wach seche gi eki, ma ne winjo maber ndalo moko, to gik moko ok odhi maber, ma koro ichalo mana kaka jakwecho. Ok inyal yudo pesa moromi minyalo ritori godo kod nyithindi. To mano emomiyo Bartimeo nowacho ni hapana, wang'a ok nen, aonge gi yuto, to ok apar ni gigi nyalo bedo abeda kama nyaka chieng'. Nyaka gik moko lokre. Kisungu wacho ni things must change in my life. Gik moko nyaka lokre e ngimana. Ok anyal bedo abeda ni wang'a ok nen, to kwecho be koro akwecho. Koro e kwecho ni ema nowacho ni nyaka wuogi e kwecho, to nyaka wuogi ngima mar ni ok anyal neno niendi. Kaeto kane owinjo ka Yesu, koseng'eyo shida ne, to owinjo ni Yesu kalo. Ong'eyo ni en gi shida ariyo madongo dongo. Shida mokwongo ni ok onen. Koro matiende ni Yesu ne ok onyal neno, nowinjo awinja ni Yesu nitiere e city kanyo, city mar Jericho. Ne ok onyal nene nikech ne ok onen. To ne en gi shida ariyo mar ni ok onen, shida mar ariyo ne en jakwecho. Koro chopo ir Yesu ne ok yot ahinya. To nowacho ni kata be mani ok yot, to an gi yo manya chopo ir Yesu. Ang'o abiro timo? Abiro go koko. Jothurwa adwa wacho niya, sami ok nyal dini chopo ir Yesu. Inyalo chopo ir Yesu e yo moro amora. Kata ka ng'ato temo dino ni, adwa nyisi ni Yesu e ng'at minyalo chopo ire samoro amora kod odiochieng' moro amora. Jotendwa mane pinywa kata pinje maoko, nitie moko minyalo gombo kata ni mondo ine, to ok inyal chopo irgi. Chopo kata jatendwa mar Kenya ka ok yot ahinya. Kata governors wa ok yot, kata senators ok yot, kata MPs, kata mana MCAs moko chopo irgi tek. Lakini Ruoth Yesu Kristo ma en ruodh ruodhi, en to chopo ire yot. Ng'ato ang'ata nyalo chopo ire. Kamoro amora ma intiere no, inyalo chopo ir Yesu. Koro Bartimeo nong'e ni en gi problem. Ok onyal wuotho chop ir Yesu. To owinjo ni Yesu ni e city kae. To ong'e ni Yesu ni nyalo. Yesu nyalo timona gimoro. Ang'o notimo? Muma wacho ni nogo koko. Adwa wacho odiochieng' ma kawuono ni endi. Sama iwinjo ni Yesu nitiere, go koko. Luong nyinge. Nying moloyo nying duto te. Kendo sama iluongo nying Yesu ni nying moloyo nying duto te, to adwa nyisi niya, Yesu biro timoni maber. Nikech Yesu nyalo. Muma wacho ni jok moting'ore mapek, moting'ore mzigo mapek, biuru ira mondo amiu yweyo. Bartimeo noneno ka en gi msigo mapek. Owacho ni adwa luongo Yesu mondo Yesu otimna maber. Noluongo Yesu, noluongo Yesu matek. To sama noluongo Yesu ni, ne nitie jomoko mane kwere ni hapana, igo koko. We go koko kamano. To kaka ne gimedo kwere no endi, e kaka nomedo go koko. Kowacho ni wuod Daudi, resa. Adwa wacho kawuono, jomoko ok nyal bedo mamor ni dhi maber. Kendo nitie jomoko mamor, adwa nyisi kawuono, nitie jomoko mamor kidhi marach, ka in gi shida, ka en ema onyalo konyi, mano e gimore. Samoro en owadu moro, samoro en nyaminu moro, ni tek nonyalo miyi handout moro, mano ema more. To ni idhi maber ni inge, ok omor godo. Koro Bartimeo nowacho niya, ah, an abiro go koko. Kata unyisa ni ok abi go koko, an ema ang'e kaka asechandora. To chandruok na ni endi, ok abi siko kode. Abiro dhi ir Yesu. To nodhi ir Yesu. Yesu nyalo, Yesu ber. Yesu notimone maber. Adwa wacho ni jothurwa, an nyathi manonyuol nyathi jamidekre. Nyathi ma jamidekre. Na an gi tuo, na an nyathi matuo. Osiptal adhiye ka gi kacha. Na an gi tuoche mang'eny ka gi kacha. Atemo osiptende mang'eny to nok ayudo konyruok. Adhi kata jomoko mamiyo ji yedhe moko mag nyaluogi, ok ajuoga, lakini yedhe mamako mag nyaluogi, mago ba atemo to nok ayudo konyruok. Wiya bara, iya kaya, shida mang'eny ka gi kacha. To anyalo paro odiochieng' moro achiel, nadhi ir Yesu, manyiso Yesu niya, awinjo ni chango ji, an be abiro mondo ichanga. Jonyuol nosetemo. Agone Nyasaye erokamano kuom gima jonyuol notimo. Jonyuol notemo matek katere e osiptal ka gi kacha. Gitimo na gimoro amora mane anyalo dwaro. To ne ok ayudo konyruok. To naywak ne Yesu. Nanyiso ni Yesu, abiro iri kawuono, timna hono. Yesu, changa kawuono. Yesu changa, in ema an gi yie kuomi. Ma kapo ni ok inyal changa, to kare koro weya aweya atho. Tada nyisi niya, kiketo ne Yesu tielo 12 kamano, Yesu nyaka tim hono. Yesu nochanga. Adwa nyisi niya, Nyasaye omiya afya maber. Yesu notimona maber, Yesu nochanga. Mano emomiyo awuoyo kuom Yesu ka jachir, nikech ang'eyo ni Yesu nyalo. Jok mosomo e pinywa mar Luoland kaka an kama, ng'enygi ok ohero wuoyo kuom Yesu. Lakini an to awuoyo kuom Yesu, nikech ang'eyo ni Yesu nyalo. Onyalona. Ka de ni ok en Yesu, an dikoro ok angima. Ka de ni ok en Yesu, kata yale TV mayale kawuono ni, do ok ayalo. To gimomiyo anya yalo kawuono ni Yesu nochanga. An nyathi mane ok onego bed kata ne nyuolo. Nikech ndalo mane an ei minwa, ne nitie shida mang'eny. Kendo nyithindwa te nonyuol dala e yo mayom. To ka nochopo time ma koro onego bed ni inyuola, to koro mama nigi shida mar nyuol. Koro nochuno ni nyaka tere e osiptal. Mano nyuol osiptal mar Homa Bay. Mane ong'e ni shida dhi bet, lakini Nyasaye, mama noluongo nying Nyasaye. Mama nonyiso Nyasaye, Nyasaye, timna hono. Timna hono mondo nyathina ni endi owuog maber. Kendo ka nyathina ni owuok maber, nyathina ni biro tiyoni. Kendo nochaka jatich Nyasaye. Ma nyinga mar Daniel no, ne en jatich Nyasaye moro manong'eyo. Koro emomiyo nochaka Daniel mondo an bende abi ayal Injili. Agone Nyasaye erokamano ni sani ayalo Injili nikech minwa nolamo ne Nyasaye kapod an ei min, kapod an e iye, mowacho ni nyathina ni kowuok oko maber, to nyathina ni mondo otini. Agone Nyasaye erokamano kuom ono ma Nyasaye notimona monyuola maber, kendo koro sani atiyo ne Nyasaye. Adwa wuoyo gi jonyuol. Janyuol ma winja seche machalo kama, weche mawacho gi eki, ni gimiwacho kuom nyathini en gima muhimu kabisa kabisa. Kik iwach iwuo awuoya kok iparo gimiwacho mowuok e dhogi. Nikech gima wuok e dhogi imiyo nyathini en gweth kata en kuong'. Samoro inyalo wacho ni nawacho awacha. Aa, kik iwach awacha gimoro amora kuom nyathini. Wach gima idwa ni mondo otimre e ngima mar nyathini. In e janabi mokwongo e ngima mar nyathini. Ma kapo ni ikuong'e to nyathino okethore. To kigwedhe to nyathino gwedhi. Adwa wacho ni janyuol niya, gwedh nyathini, gwedh wuodi, gwedh nyari. Ang'e ni nyithindo samoro chwanyo ji, samoro inyalo wang' miwach weche maricho kabisa. Lakini adwa wacho niya, kik iwach weche maricho kuom nyathini, wach weche maber, ng'uonne kokoso to ne kaka ikonye, to kik ikuong' nyathino. Nitie nyithindo ma sani chando ji, to gichand ji nikech koro ni gin nyithindo maricho ahinya, lakini janyuol nokuong'e. To koro kuong' mane ikuong'o nyathino, emomiyo nyathino koro chandore kaka koro chandore. Iwinjo ka janyuol wacho ni yare kare naiko dhano tawe biero. Koro in janyuol, iseloko nyathini, igole obedo dhano, ikete biero. Donge iire? Inyalo wacho ni jirani, aa, in ema iiro nyathi. Koro adwa nyisi janyuol ni wach weche maber kuom nyathini minyuolono. In ema inyalo gwedho nyathino, gwedhe. Kata ochwanyi machalo nade, wuo kode ne kaka irieye, tigwedh nyathino. Koro agone Nyasaye erokamano. Jonyuolna nogwedha, mamana nogwedha. Nyasaye nyalo. An kade ok en Yesu, to dikoro ok unena. Kane ok en Yesu, dikoro ok angima. Nikech jachien noramo kabisa kabisa ni ok anyal somo. Sana sana kadhi e skul to an ana ng'at matuo. Ka an dala to an mana maber. To ka anyalo nyalo skul ni to an ng'at matuo. Agone Nyasaye erokamano, Nyasaye ber. Mano emomiyo Nyasaye nomiya thuolo mawacho ni ah, gigi koro kaka asedonjo e skul ma Nyasaye ochangani, koro asomo asoma matiek somo go te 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 te. Agone Nyasaye erokamano nikech Nyasachwa ni e Nyasaye maber. Koro kata be mani jomoko nyalo nyisi ni ah, igonwa koko. We medo go koko. To Bartimeus nomedo ameda go koko. Owacho ni ang'eyo ni kae ma konyruok na ae. Muma wacho ni konyruok na biro a kanye? Konyruok na a mana kuom Yesu Kristo. Nitiere inyalo dwaro konyruok kuom oganda, inyalo dwaro kuom jonyuolni, oweteni gi osiepeni. Nitie gik ma ginyalo timo, to nitie gik ma ok ginyal timo. Lakini Yesu mwalando ni e, en to onge matek matame, en onyalo gik moko duto. Koro Bartimeo nogo koko, noywak ogo koko wacho ni Wuod Daudi resa, Wuod Daudi resa. Kaka nomedo go koko, Wuod Daudi nowinjo duond Bartimeo, nowinjo duol moro mar ng'at mok neni, nowinjo duol moro mar ng'at ma kwechoni, mowacho niya, dhukele. Jok ma kweregi ema koro nyis dhukelnago. Awinjo ng'ato kaluongo nyinga. Adwa wachonu niya, sama iluongo nying Yesu, Yesu biro biro. Sani winjo injili kama intiere no, akia ni in gi shida mane. Inyalo luongo nying Yesu kanyo. Nying mar Yesu ni oyingo nying duto te te te. Kendo Muma wacho niya, sama oluong nying Yesu ni, chong duto te nyaka go, to lep duto te nyaka ful ni Yesu Kristo e Ruoth. Sama iluongo Yesu, Yesu biro biro. Koro kamoro amora ma intiere no, inyalo luongo Yesu. Samoro in shida e yor dak gi jaodi, luong nying Yesu. Samoro pok ikendo to onego bed ni sani ikendo, luong nying Yesu. Samoro nyithindo chandi ma ok nyal kata dhi sikul, luong nying Yesu. Samoro ituo ma in e otanda, luong nying Yesu, Yesu biro timoni maber. Yes, samoro to ok in e osiptal, samoro in e ot, in gi tuoche ma luorore aluora, luorore aluora, luong nying Yesu. Yesu nyalo, onge matek manyalo tamo Yesu. Koro Yesu nochung'. Kisungu wacho ni standing ovation. Para para ni Yesu chung' ma owinjo duond mawacho ni bas, adwa winjo ng'a luonga no endi. Ochung' mondo owinje ng'ano. Adwa nyisi niya, sama iluongo nying Yesu, Yesu biro chung' mowach ni to mano ng'a? Adwa nene, obi ane ka, ang'o modwaro? Abiro timone maber. Noluongo nying Yesu mowach ni keleuru. Koro jogo, jok mane kwere ka, jok mane nyise ni go koko ka, kendo jok ma koro nyise ni aa, Yesu luongi, ma gitere ir Yesu. Sama nitere ir Yesu, Muma wacho ni nobolo lepe mag kwecho ka. Ing'e ni ndalo machon mar Muma, ka in jakwecho to nitie kaka irwakori mondo ji ong'e ni macha jakwecho. En kaka nowinjo ni Yesu luonge no endi. Ong'e ang'eya ni shida ne mar kwecho no oserumo. Adwa wacho niya, sama Yesu oseluongi midhi ir Yesu, bed gi geno kod gi yie ni osetimo, osenyalo, ma kata ni in gi shida machalo nade, onge matek matamo Yesu. Yesu nyalo, obiro nyaloni. Koseluongi, dhi adhiya ire. Nodhi ir Yesu mobolo lepego piny. Obolo gi kucho wacho ni hapana. Ma an ing'e ni koro aseyudo konyruok, aseyudo resruok, adhi ir Yesu. Ne odhi ir Yesu. Kaeto Yesu nopenje niya, sama kosechopo ir Yesu, idwa natimni ang'o? Tema nonyise ni, adwa nanen kendo. Mano e gima nonyiso Yesu. Odiechieng' ma kawuono ni Yesu penje niya, isebiro ira, to ang'o midwa natimni? Isebiro. Kik idhi adhiya ir Yesu to onge gima inyalo nyise. Nitie oganda mang'eny madhi ir Yesu to kendo gia gi lwetgi nono. Yesu ok nyal dhi tiya gi lweti nono jothurwa. Hapana. Ok inyal dhi ir Yesu tiya gi lweti nono. Gimoro amora midwaro nitie kuom Yesu. Nyise ni idwaro ang'o. Kik ibed abeda ni an iwacho cha ni an abiro abira gimineno ni idwa miya emimiya. Gwedha gwedha. Nyise specifically ni gimidwaro en ang'o. Yesu penji kawuono ni ang'o ma idwaro ni mondo atimni. Nitiere jok madhi ir Yesu kendo ginyalo lemo kuom ndalo mang'eny. Kendo ginyalo lemo gi tweyo. Lakini onge konyruok, onge gweth ma gin go. Nikech ok ging'eyo exactly ni to adwaro ang'o. Sama idwaro chang, nyis Yesu ni an adwaro chang. To Yesu biro timo ni kamano. Kik idhi adhiya ire tilema lema, ibilema lema mok inyise ni to gimidwaro no en ang'o. Ng'eny ji moko malemo, nitiere jomoko ma gin gilemo alema to giwach ne Yesu gima gidwaro. Ne nitiere ng'at moro ndalo moko ne lemo, nodhi ir Nyasaye nodwaro ndiga. Koro olemo, nodwaro ndiga, olemo ndalo mang'eny kodwaro ndiga. Koro chieng' moro Yesu nopenje, no idwaro ang'o? Idwaro ndiga machalo nade? Idwaro machalo nade? Nying ndigano en ang'o? Mek ne en mane? Koro ka bang'e nowacho ne Yesu ni adwaro ndiga machalo kama, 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 kama. Kaka nowachono, Yesu nomiye. Adwa wacho odiechieng' ma kawuono ni endi. Sama idhi ir Yesu, nyise gima idwaro. Ka idwaro pesa, nyise ni idwaro pesa. Kidwaro ot, nyis Yesu ni idwaro ot. Sama idwaro ot, to idwaro ot. To kik iwachne ni idwaro pesa, to ot ema idwaro. Kidwaro ot, nyise ni idwaro ot, en ema ong'e kaka onyalo chiwo, kaka onyalo chiwo odno. Achiel kuom yo monyalo timo, onyalo miyi pesa mondo igergo odno. Or onyalo miyi ot moseger chuth. Koro sama idhi ir Yesu inyise ni an gima adwaro en maa. Adwaro ot, adwaro somo, adwaro gari. Wachne gima idwaro, en ang'o ma idwaro. Koro Bartimeo kane odhi Yesu nonyiso Yesu ni adwa nanen kaka naneno cha. Yes, kaka naneno chande. Matiende ni Bartimeo chon ne neno, to samoro shida nobiro mang'eny. Samoro nyalo bedo ni ne tuo nobiro, to ka tuo nobiro no okawo nyaka wang'e. Koro nyise ni adwa neno. Kato Yesu nonyise niya, yieni osechangi. Yieni osechangi. Yieno ema nomiyo Bartimeo oyudo chang. Achiel kuom ki ma Nyasaye omiyowa mar yudo honni duto te mwadwaro en iluongo ni yie. Yie en kis ma iyawogo dhoudi mar hono ka hono tiyudo ka iyudo gik midwaro go eki. Muma wacho niya, ka ionge yie to ok imor Nyasaye, kendo onge giminyalo yudo kuom Nyasaye kionge yie. Mano emomiyo iluongowa ni wan joyie, matiende niya, wan onego bed ni wan mana gi yie. Yie no e ngimawa, wan joyie, bed gi yie. Kech Muma wacho ni ok inyal bedo jaadiera kionge yie, nyaka ibed jayie. Koro Bartimeo nodhi ir Yesu, ne en gi yie ni Yesu change. Mano emomiyo kata kapok nochopo ir Yesu, to lepe mag kwecho kande nobolo piny. Mano ne nyiso ni en gi yie. Anyalo paro ndalo moko, ndugu moro nonyisa ni nitiere gimoro modwaro, to nikech gimodwaro no endi, en gi yie ni Nyasaye osetimone, ma kata kama notiye nowe tich, nikech nitie kama nodwaro nodhiye. Wacho ni kuno nyaka dhiye, asebedo gi yie tija aweyo. Kaka noweyo Nyasaye notimone ono. Ok awuo kodi nawachni ni apa ni ng'ato ang'ata mawinje ka o resign kumitiye. Hapana. En gi yie. Ka en gi yie tinyalo timo kama. Ndugu ni ne nigi yie. Wacho ni an tijni aweyo nikech adhi e tich machielo. Nok en riek ahinya ni mondo ng'ato obukre owe tich kapok iyudo tich machielo, ma kata ka nopenja to nanya nyisi ni yawa, ok iriti mondo iyud tich machielo chande, kore kiwe ma. Lakini ne en gi yie momiyo noweyo ticha. Koseweyo tijno ne en gi yie ni owe ma to Nyasaye dhi miye machielo. To mano e gima Nyasaye notimone. Mano emomiyo Abraham, Ibrahim Nyasaye nonyise ni kaw wuodi achiel idhi chiwe, to nikech yie mane en go, nokawo wuodeno kendo noyie mondo ochiwe kaka misango. Nikech ne en gi yie ni Nyasaye nyalo miye wuoyi machielo, or ne en gi yie ni Nyasaye manomiye Isaac ni kapo nonege to Nyasaye no ne nyalo chak chiero Isaka. Ne en gi yie. Mano emomiyo Ibrahim niluongo ni jayie. To koro Jokristo duto te onego bed joyie. Koro Bartimeo noyudo hono maduong'. Yesu notimone maber. Yesu manotimone maber ni Bartimeo ni, Yesu ni nyalo timoni maber. Kamoro amora miwinja, onyalo timoni maber. Gima onego ibedgo iluongo ni yie. Agone Nyasaye erokamano. Nyasaye nowara kapod an nyathi matin e secondary school. Kendo agone erokamano Nyasaye norita. Ma Nyasaye oyana thuolo madhi e somo mar mbalariany. Bang'e achako tich akendo matimo arus maber kabisa. To ai marach, Satan wang'e tek. Satan nowacho ni koro adinoni, aseriti higni mang'eny, koro neno ni koro nyithinde ma koro ok iyudi. Koro Satan notemo dinonwa kabisa ni koro ok wayud nyithindo. To ne wan gi yie kuom Kristo. Osiepena moko nobiro ira, onyisa ni omera wuoda oi, kik itho gi wiyi, med dhako machielo. Koro apenjora ni yawa, koro an ng'at mowar, niya koro dhako machielo to koro adhi medo nade? To samoro kamede to kapo ni bende ok onyuolo nyithindo, tidhi tim nang'o? To warruok ok oyiena mondo amed dhako. Koro nanyiso Nyasaye, in ema ayie kuomi. Wariwo gi jaoda miluongo ni Abigail, wacho ni wadwa geno Nyasaye. Nyasaye momiyowa ngima, Nyasaye motimonwa maber, Nyasaye mowarowa, Nyasaye manochangowa ndalo mane wan tuo. Nyasaye ni endi, en ema wadwa gedo kuome, ni en ema odhi miyowa nyithindo. Nikech nyithindo duto te a kuom Nyasaye. Kata wan bende wawuok kuom Nyasaye. Koro nwageno Nyasaye, walamo Nyasaye, watweyo, wageno Nyasaye, timnwa maber, timnwa ono. Adwa nyiso ni Nyasaye nyalo. Ndalo ne mana neno ni kare jomoko mane osiepegi sama gik moko ber. To samoro ka gik moko ok ber to kendo ok gin osiepeni. Naneno ka jomoko koro ng'iyo wayo moro mag achaya. Kendo e pinywa mar Luoland kaendi, ung'eyo ni ng'at maonge nyithindo chalo achala gi ng'at ma useless. Ichalo achala ok in dhano. Be ok onego iwuo kata kama ji wuoye. Ok inyal ng'e mago mak mana kapo ni in e point ma koro ionge nyithindo. Ka in dhako tineno ma kaka in dhako mapong' apong'a cho, onge gimitimo. Adwa wuoyo gi dhako mawinjo duonda kawuono ma onge nyithindo ni Nyasaye dhi timoni hono nikech Nyasaye Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye nyalo notimo ne Bartimeo kendo Nyasaye biro timoni. Adwa nyisi kawuono ni Yesu nyalo, onge matek manyalo tame. E piny Luolandwa kaendi en kama in ng'a dichuo ni onge nyithindo, in ng'at ma useless kabisa, ni onge nyithindo, be ok iwuok kuma ji nyalo wuoye. Adwa nyiso jothurwa otek. Mano emomiyo iyudo ka jomoko ma ok onyono piny maber medo mon. Aseneno jotich Nyasaye moko nikech jaode ok onyuol omedo dhako. Aseneno gintiere. Kendo samoro nyamoko nyalo bedo kata ni winjo duonda seche gi eki, winjo message mayalo kawuono ni endi. To nawacho ni ok abi medo. Kendo nanyiso Nyasaye, Nyasaye an gi yie ni ibiro miyowa nyithindo. Nyasaye kata kok imiyowa nyithindo, nawuoyo kaka nyithindo jo-Hibrania adek kande mano tere mach, mano wacho ni yawa, wang'e ni Nyasachwa ni endi nyalo golowa majni, lakini kata ok ogolowa to Nyasach jo-Babilonia ni to ok walam. Nwawacho gi min ot ni hapana, wan Nyasaye ni wadwa lamo, wan gi yie ni Nyasachwa ni endi biro timonwa maber. To kata kapo ni ok omiyowa nyithindo, to ok wabi jwang'o Yesu, ok wabi yie Yesu. Nwageno kuom Yesu, nwatwere kuom Yesu, mwacho ni Yesu kumwadhiye onge. Nwawuoyo kaka Petro wacho ni yawa, ni Yesu wan ere kuma wanyalo dhiye. Ka ema nyaka wabedie. Wan waonge kamoro, waonge alternative. Koro anyalo wacho niya, Bartimeo be nochopo e point mowacho ni onge alternative ka ema antiere. Koro nwanyiso Nyasaye timnwa maber. Ji nyalo yanyi, ji nyalo chayi, ji nyalo wacho weche mang'eny ka gi kacha, ji biro kuodhi. To adanyisi ni Yesu nyalo. Yesu notimonwa maber. Yesu nomiyowa nyithindo. Kendo agone Nyasaye erokamano kuom hono ma Yesu Kristo notimonwa ni. Adwa nyisi ni Yesu Kristo nyalo. Mano emomiyo an gi yie makende ni onge matek manyalo tamo Yesu. Notimona, in bende onyalo timoni. Anyalo paro chieng' moro ndugu moro nobiro e kanisa, en achiel kuom jolembwa kaendi. Ndalo manobiro e kanisa Oasis of Glory ka, noonge nyithindo. Tich bende oonge go. To biro ir wacho ni yawa, lamna Nyasaye, wageno Nyasaye mondo wayud nyithindo. Dwanyise ni Yesu nyalo. Yesu notimonwa, Yesu manotimonwa ni endi nyalo timonu. Kanyo gi kanyo kane obiro gi jaode, ne ndalono oyudo kaka kane wachako kanisa, dier ot pod en mana buru lilo. Wanyise ni go chongi e buru ni endi, walamo kod Nyasaye e buru no endi. Wanyise ni Nyasaye timoni maber, kendo Nyasaye mi nyithindo. Adwa nyisi niya, kawuono en gi nyithindo adek madhi maber kabisa. En gi tich, gidhi maber. Nyasaye ogwedhogi. King'iye sani, kata kapok irito mondo inyise ni ng'at mogwedhi, ibiro neno anena ni en ng'at mogwedhi. Adwa nyisi kawuono ni Yesu nyalo. Osenyalona, osenyalo ne jomoko, onyalo nyaloni. Ok ang'eyo ni ang'o ma timi sani. Sama koro adwa tieko ni endi, adwa mana penji ni to kama intiere no, kama ibede no, kama ichung'e no, ok ang'e ni ang'o machandi. Ok ang'e ni tuo mane machandi. Ok ang'e ni in gi shida mane. Antie kawuono madanyisi niya, Yesu Kristo nyalo. Nonyalo ne Bartimeo, wuod Timeo, ng'at mane ok nyal neno, kendo ng'at mane jakwecho, ma koro ne nyalo neno, ma koro ne nyalo timo tijene, mane koro nyalo bedo gi yuto. Yesu Kristo nyalo timoni kamano. Adwa mondo ajiwwa ni wagen kuom Yesu Kristo, waher Yesu Kristo, wabi ir Yesu Kristo. Ang'eyo ni pinywa mar joluo kaendi, achiel kuom gima chandowa kabisa en ni wabor gi kanisa. Ng'eny ji mane thurwa ka, not te, jothurwa moko onge thuolo mar biro e kanisa. Nikech Nyasaye osegwedhe, koro sama Nyasaye osegwedhe no to koro onge thuolo mar biro e kanisa. Muma wacho ni Bartimeo wes 52, Yesu nowachone niya, dhiyo, yieni ema omiyo ichango. Gikanyono wengene ne oyepo mi ne oluwo bang' Yesu. Matiende ni Yesu ne wacho niya, asetimoni hono koro. Koro ka asetimoni hono, kik wiyi wil koda, luwa. Nitiere jowa moko ma koseyudo hono ma giyudo, to koro gionge thuolo gi Nyasaye. Nodwaro ma Nyasaye kuom ndalo mane en gi shida no. Samoro noonge tich, mano nolamo Nyasaye kendo biro e kanisa okinyi godhiambo, monindo nyaka e kanisa. To ka Nyasaye nogwedhe motimone maber, to onge thuolo mar dhi e kanisa. Kipenje ni to yawa, dak kibiro e kanisa? O suguli, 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 suguli. Adwa nyiso wa jothurwa, waher Nyasaye. Sama Nyasaye osegwedhi noendi, onego imed here. Gimineno ka Nyasaye omino, mano mana chakruok. Nyasaye dwa miyi mang'eny mohingo ma in go noendi. Nyalo bedo Nyasaye ogwedhi gi lo, mano mana chakruok, odwa medi moko. Samoro in gi gari miriembo, oh, adwa nyisi niya, mano mana chakruok. Nyasaye dwa miyi mang'eny moloyo ma in go noendi. Samoro miyo idhi sikul, mano mana chakruok, odwa medi moko. Samoro iyudo tich, mano mana chakruok, oh, mano ok en giko, koro eka ichako. Luw bang' Yesu. Sama iluwo bang' Yesu mibedo kuom Yesu, to ok ibi neno asara kata matin. Koro adwa jiwo jothurwa, sama iseyudo Yesu, ma Yesu osetimoni ono, kik iweye nikech ono noendi. Iyudo ni nitie jomoko kuomwa ma gihero hono moloyo kata wuon hono. Wuon hono ok gimi thuolo. Gidich mondo gidhi ir wuon hono tek. Ndalo mane gidwaro hono, ne gidhi ire. Ka giseyudo hono, gionge thuolo mar neno Yesu. Adwa jiwowa odiochieng' ma kawuono, jothurwa, waher Yesu. Ndalo matek, waher Yesu. Ndalo mayot, waher Yesu. Seche duto te, waher Yesu. Akia nang'o matimore ni sechegi, tada nyisi ni Yesu nyalo. Adwa lamo kodi Nyasaye kamoro amora ma intiere. Inyalo bedo ni nitiere kanyo ituo, Yesu nyalo. Nyalo bedo ni nitiere kanyo ionge tich, Yesu nyalo. Kanisa ka wasemiyo ji tich mang'eny mar lemo, ok namiyogi ni an ng'at maduong' gi lama lama Nyasaye. Ilamo ne lama Nyasaye tinyisi ni walamo Nyasaye yudo tich. To kaka olamne no to oyudo ayuda tich. Wadwa lemo ni kawuono mondo Nyasaye omiyi tich. Idwa chako ohala, wadwa lamo kodi Nyasaye mondo Nyasaye oyawni dhoot mar chako ohala. Wadwa lamo Nyasaye mondo business ni noendi oyawre malach. Wadwa lamo Nyasaye mondo Nyasaye omiyi promotion. Wadwa lamo Nyasaye mondo Nyasaye omiyi nyithindo. Intiere kanyo, onego bed ni kendo, ndaloni mar kendo osechopo. Tineno ma koro in ng'at mawuodho, tada nyisi kawuono ni Yesu Kristo nyalo. Yesu Kristo nyalo miyi dhako maber. Yesu Kristo nyalo miyi wuoyi maber, kendo mondo udag maber gi kwe. Nitie jomoko ma bende nie keny, to kenygi no rach, ma gigombo no kaka giwuoge. Adwa nyisi kawuono ni Yesu Kristo nyalo. Bi ir Yesu. Shida moro amora, kelne Yesu. Owacho ni kaka igangori mapek noendi, ting'e kaka igangori ni to ikelne Yesu. Kikelo ne Yesu, to Yesu biro timoni maber. Adwa lamo kodi Nyasaye, jawinjona kamoro amora ma intiere. Ka intiere kanyo, kul wi piny mondo walam Nyasaye. Nyasachwa kendo wuonwa, in Nyasaye maber, Nyasaye manyalo gik moko duto. Onge matek manyalo tami. Yesu Kristo, jogi ni mbele ni, nitie jomoko matuo. Kawuono e nying Ruoth Yesu Kristo, akwani chang-gi. Nitie jomoko man gi shida yor keny. Nyasache timnegi maber yor keny. Jomoko nitie madwaro kendo. Yesu Kristo yawnegi dhoot. Nyasachwa, akwayi ni jok mabende dwaro tich, imigi tich, madwaro ohala, imigi ohala. Nyithindo madwaro dhi e skul ma onge, onge fees, Nyasachwa chiwo nyaka fees. Yesu Kristo akwayi ni timnegi yono. Nitie jomoko ma be nie keny to gionge nyithindo. Kawuono nying Ruoth Yesu Kristo akwayi ni timnegi yono kendo mondo gibed gi nyithindo e nying Ruoth Yesu Kristo. Jachien modinonegi yo achiki kendo atweyi kawuono e nying Ruoth Yesu Kristo. Iyawo iminego duto te kendo gibedo gi nyithindo kendo igwedho nyithindogi e nying Ruoth Yesu Kristo. Jomoko man gi familia man gi tabu gi joutegi, Yesu Kristo akwayi kawuono ni timnegi yono. Yesu Kristo itimgi, ichang familia go, itimnegi maber. Erokamano Yesu Kristo kuom ji duto te mosewinjo wachni. Kamoro amora ma gintie Yesu Kristo itimnegi maber nikech inyalo, onge matek manyalo tami. Isetimonegi kendo ibiro medo timonegi nikech in Yesu ma kamoro amora mane idhiye nitimo maber. Kawuono intie kodwa ka e studio ka intiere kodwa e ute kama ji nitiere, kamoro amora ma jowinjona nitiere, Yesu Kristo intiere kodgi kendo itimonegi maber. Yesu itimnegi maber. Yesu apaki kendo adendi. Erokamano kuom winjo kwayona, kendo kamano kuom dwoko Yesu Kristo, kendo erokamano kuom nondi madongo dongo mitetimo. Wagwedhi, wating'o nyingi malo nikech in Ruoth maber. Akwayo mago duto e nying Ruoth Yesu Jawarwa. Amen, amen, amen. Iluonga ni Bishop Dr. Daniel Aoi. An jatich Nyasaye Kisumo, kanisa miluongo ni Oasis of Glory. Oasis of Glory ni Nyalenda, Kisumu ka. Kichopo Nyalenda, penja penja kama Five Ways nitiere. Penja penja Oasis of Glory, to gibiro nyisi kuma Oasis of Glory. Warwaki e kanisa, kapo ni ya machiegni ka, warwaki. Kendo agone Nyasaye erokamano kuom thuolo mikawo mondo iwinj wach Nyasaye. Kapo ni idwa tudori kodwa e yor yamo, namba na mar simo en 0 7 2 2 7 6 4 6 3 6 0 7 2 2 6 7 4 6 3 6. Erokamano duto te, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedh Ramogi TV. Amen. Amen. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jokenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention kendo odwaro ni seche duto isik iwuoyo kode imule amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore e Pur gi Ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Stima ng'ana tena, nimefika tena chini miyo ya ngima Nyasacha dongi miyo ya chiemo Nyasachi ne mikonyo ya eseche duto baba dongi timo na maber Nyasachi ne miyo ya ngima Nyasacha dongi miyo ya chiemo Nyasachi ne